But yes. Kawuono winjo kokago wuoyo maber. Ema nitiere gimoro kanyo madon ya correct ne. Nikech ma e aole mwasebede kaka oganda kuom higni mang'eny kabisa. Ing'e ni okang'o wacho ni ma ok marwa. An ukang'e ni margi magimanyo en mane. Mane wamanyo, ing'eyo mane wamanyo. Nikech ka intiere e sirikal, ka intiere e sirikal, to in minister mar finance, mane pok wabedo nyaka ne chwe piny. To kanyo mane ng'ama pogo gik moko in consultation gi president kaeto tero parliament. Mano koma wan godo kaka oganda. E piny mangima, dongruok moro amora ok nyal timore e piny masani ka onge gimiluongo ni energy. Energy e engine mar dongruok e piny mangima. Iyude nade? To energy no en electricity. To energy no e kuma okete wuodwa bende obede ondhenyore e kom. Mano kare. Kaeto kidhi e bunge ka ema pogo mwandu mag piny te. Kendo en committee miluongo ni budget committee. Kanye kuma okete atandi. To bende piny ni kionge pesa ma kata pok mar pesa mopogni, to bende in kama security mari onge, to in bende in kama health mari onge. To ng'eni e health ka e kuma nyoro nyokete wuod thurwa milongo ni Oluga. Koro e security ka, PS mar security wane mwamako. Kumipoge pesa ka, minister mar finance, ma en an executive position. En minister mu yene sign gik moko. Gin ministers matin, minister mar foreign affairs, gi mar finance, gi mar security, magi jok mu yene gi sign. Magi executive ministries. Kanye ma wantiere, wan gi health, wan gi security, wan gi energy, wan gi gango machielo cha. Finance. Wan gi finance. Kura penju e thuolo ma koro wantiere kanye. Kai kuma pogore gi Fred matin, nikech usika ni ma ok barwa. To bende mar ariyo, waduto te wan jo Kenya. Akani ento kona ja Uganda podorito man ni margi moro mabro bede. Nikech abro duoki kanya, abro duoki misiko ni Mario. Yes. Miyo ni sani kuma wantiere ni. Ma wantiere wamako health, wamako energy, ma is the engine mar economic development. To wamako finance, to wamako security mar piny. To kanya wapodo wacho, to Raila Amolo Odinga bende oriwore gi Ruto a broad based government. Gima pod wamanyo ano kang'e nyango nikech ing'eni gima chando kango ka ni mondo 2027 ni wayud ng'ama dhi timango, ng'ama dhi bedo president. Kanye kuma kanye kuma disagree kode nikech ing'eni okango ni ber ni ok en ja ODM. Be ok biwinjo ko wacho ka ni kia ni ODM. En party ne kanye kuma erego. No sege maber ni party en Raila Amolo Odinga. Ogibiwinjo penje ka. No sege maber ni party Raila Amolo Odinga. Kanye kom osewacho in his wisdom ni mondo mi wabed ka. Kanye kuma bede kombe mwayudo gote. Kenya ni negotiate no. Kombe wayudo gote. Mago kombe ma we must do something with. Gimoro ni podi kani lokonanga kani intiere gine kitchen makoro chako wacho ni oni okwantiere kitchen mane mopogore gi kuma mbadi ntiere. Abiro nyisi. Bedroom mane motingo security mopogore kuma Raymond Obolo ntiere. En ang'o ma pod wamanyo. Ka odwaro mondo mi wabed president, injo president sitang'eni wadhi bedo kaka oganda. 2032 ni maber ni presidency to abro yudo kwa kuom Ruto. Erokamano DJ Matunga.